giweche ma otuch mago mag masira. Ji ma kwangi poko yangi luoro nitie ni owito ngimagi bang' odorofa 7 mane pod igero rumore piny kar dak ma Kasarani buore Nairobi. Ji 5 oseresi kendo ringo e ute thieth mopogore opogore kaluwore kod hinyruok ma giyudo, ka chenro mar reso joma moko bende ma pod omoko e gogni e odno dhi nyime. Jolweny ochopo e kar masirano mar reso joma gogni oumo ka gitiyo kod guogi mopuonji ng'wecho mondo mi okonygi fwenyo kuonde ma joma gogni oimo nitie. Hii si mahali safe sana. Mtu mmoja tu ndiye alipatika, alikuwa juu, na majirani ndio wamepika nduru ndio akaokolewa, lakini wengine wako ndani na hatujui wako sawa ama kunaendaje. Kama na tafadhali mahali huko, toka kwa ofisi, wacha kudanganywa. Toka kwa ofisi ujue watu wanaumia hapa nje.